Bad migao mar pith rech koro wacho ni rech manie chirni ma pacho ka ni kare kendo oganda ok onego bed gi luoro moro amora, ka gilero ni nitiere okenge kod yore miluwo mar neno ni rech machopo e chiro kendo moganda chamo ok nyal kelo tuoche. Mari en kaluwore gi nonro manoyango ni 60% mag rech manie chiro nigi kute mag E. coli. Jalony e bad migaono okwayo kendo rwako lakteche matimo nonro mondo oti kanyakla kod jolony mag weche rech, kowacho ni tiyo kanyakla miyo nonro matimore e yo makare bedo maonge pingo moro amora. Nitiere study manyocha otim gi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mane wacho ni rech miuso Kisumu ma mainly ma iwacho ni ya Lake Victoria nam Lolwani ni otimo kute manyalo kelo tuo. Research mano owachi otimni waneno ni ok nodhi maber gi kaka onego bed ni timo nonro e weche mag rech ma ichamo. E. coli ni ei dhano, E. coli ni ei rech, to nitie kiwango miwacho kata kidhi hospital nitie kiwango ma kagimoro nitiere to wacho ni kiwango ni malo nyalo kelo hinyruok ne ngima dhano. Nitie kiwango moro maber mantie piny. Nitie seche moko kute moko medel kama be kiongego tiwacho ni ituo, ka in kode mang'eny tiwacho ni ituo, tidwa ni bed kode kiwango masawa. Sama itimo nonro machalo kama, onego bed ni wan gi jowa moya e Kenya Marine and Research Institute matimo nonro specifically mar rech. Wan gi inspectors wa maya e department mar Fisheries, Quality Assurance and Standards matimo inspection mag rech madhi e chiche ma oko, mabe osenyisowa ni rechwa madhi e chiche ma oko kod madhi e chichewa ma Kenya ka gin rech masawa ma meet standards ma international and national standards. Adwa nyiso jopiny, jok matimo ohala, jok machamo rech, machamo gi otende madongo, otende matindo kata machamo gi miechewa, ni wadhiru mbele gi chamo rech.